What do you people have for breakfast? Hmm? Bread, sausage, and eggs. Bread, sausage, and egg. Is it boiled eggs or fried eggs? Fried. Okay. So daddy anakula nini? Little of everything. Ati ang'o of everything? A little bit of everything. A little bit of everything? Kisungu now change. Nyaka na nyombi. Kisungu now change maraj. What? A little bit of everything, huh? A little bit of everything, you know what I'm talking about, you? Eh? Nyasuba. Inyo ka kisungu now change. Inyo ka kisungu na wacho kanye. Na? Kisungu nako kanye. Just one. No, just one. Only one. I don't do too much eggs. Also don't like the bread. That's why I prefer boiled eggs. Boiled eggs are good. I actually I prefer boiled eggs than fried eggs. Me too. Can I have some I want to go fork? live because I just hit 2,030 followers. Like, Wait a minute. What did you say? I got 2,030 followers, guys, and this is me. Don't mind my voice, but yeah, you know what? I'm going And you're live. still having homa, huh? I'm still having homa. Okay, mtafanya watu waanze kuniita amani homa we. You guys, so move to my live. Run away from this guy. You've seen his face too much. Come to my live. Vitu moto moto. So, you just reached 2,000 courtesy of. Courtesy of me. Ah. I'm such a good person, you know. Ah, my ah, personality is my beauty. Oh my gosh. You feel me? You love you. Like, I can mesmerize you from the outside, but you need to dig deeper to know me. Hey, Yeah, that one. Nyanya Kaj. You mean that? Hey. Nyasuba, how are you? Wave, wave, wave. Say hi. That's Nyasuba. Ile ngani Jamila Nyaronyango. Jamila. Hey, ma nyingi cha Elizabeth dong. Obeke. Na ndo hii fork hapa. Elizabeth Benyasuba. Hey. Oh, the fox here. Na kisu. Kisu is here. My long nyasu Elizabeth Nyasuba, Mikey Jamila Nyasuba. These are our super house managers. Hey, jichi dona kama nani. Mama tijulu wetegi. Hey, tindo gi pack pack manatari. Upoto. Tuba TikTok ni nani? By the way, Jamila is on TikTok. She even has a YouTube channel. She's got a YouTube channel? Yeah. Talk to my fans. Tell them. She wants to start cooking vlogs. Cooking vlogs? Once amefundishwa vizuri sana. Nyasuba. Once she's good. TikTok ni lungo ni ngawa? Nyasuba, Nyasuba. I'm your fans. Mama nilikufunza how to slay. I'm giving you fans. Jamila Onyango. Jamila Onyango. Yes. I look at them. Jamila Onyango. Yes, mana TikTok. Yeah, so TikTok, Jamila Onyango. Yes. Ako pale TikTok na YouTube pia. YouTube pia ni Jamila Onyango. That's akopea na YouTube. Anajiita. Mtaka kitambo. Najua kukurudishia ukuje nikuonyeshe. Pia YouTube ako nayo. Anaitwa Jamila Akaunti Onyango. yake kitambo alipoteza 3,000 followers. Gani? Yeah. TikTok. TikTok. Imagine alikuwa amenishinda followers. Ni Mungu wangu hapo analala. Elizabeth, ipi ni TikTok? No. Oh, Nini nikaje? Hakuna. Nilipoteza simu yangu. ulipoteza simu lini? Before kuja huko? Yeah. So lakini kwa hiyo simu ilipotea ilikuwa na TikTok yako? Au kwa umefungua? It was not active. You are dormant or you are dead. Which one? That unajua nikicheka na wanakohoa. Kwa nini ucheke? Why are you laughing? Sitaki vituko zako. Adier. Kuindale naongea Kiswahili bwana, sisi wote sio Jaluo. Okay, so wewe walisema sasa unajua Kiswahili yako bado tu ni ya Mjaluo. No, my fan Anaitwa Queen Darling amesema I should speak Swahili. Not everyone is Luo. And you're very right. Mosna mana nyamin small and poncho. Alfred Ken. Amepokea salamu zenu. Ati nyara ni jaber. Mtu anasema your daughter is beautiful. Thank you. Thank you very much, guys. Thank you. Hata kisungu yake, hai. Hivi nilikuwa naongea kisungu nikiwa 2 years old. Thank you guys. Thank you mama for nyonyo. Ukiwa Mombasa, si ulikuwa unaongea na ila. Oh, Yeah. Lenny Ogado, greetings from the Kensal Beauty and Cosmetic Salon. And thanks so much for promoting us. That's Kisumu? Kisumu, yeah. You're welcome. You're welcome. Guys. Thank you very much for your services. Wenye walimnitangaza wanasema asante. Madam. Koka promote tusema kurika de kama choreka. Tok mukati. Kete blue band kijia mgeuza sasa icham. Mukule. Mwache ku People are asking. Na ndio mkate. Baby. People are asking where is Eve? They want to see you. I've not shown your face. I'm busy. She's very busy. Yeah, she's not available, guys. But you can enjoy my face for now. Yeah. Levi Songere amewasalimia nyinyi wote. Tumesalimika. Mavila Pondi amesema nampenda. Unapenda nani? Nampenda. Niambie mwenye unapenda. Evelyn Nyeko Otim ya Uganda, the Pearl of Africa, amesema God bless your family always. You spoke with her yesterday. Evelyn, London, UK. Yeah. Yeng. Dibeta beta mobam kwa mibet king yo south. Daki choma ki komte. Fungue mkate mkule mkate venye mnakulanga. Fungueni mkate mkule. Hiyo mchezo sitaki. Yauru mkate ni uke slice deka deka kuja ketoka. Mkulangi mkate peanut inaenda wapi? Na blue band inaendanga wapi? Tukiwa hapa wanajifanya wakulangi vitu. Na hizi zinasonga tu jama hata imeisha. Wewe pimo wiwa. Kao mkate uokoda kikao mkate. Uokoda kikao mkate. Iwi blue band chamo na nata okuchunge mesani. Au pimo wigi. Sama onge katika blue band rumo jem rumo jema rumo. Kwa biro kata huo ndio ni slay queens. Wanajifanya ni maslay queens wanakula kidogo. Chemuru takumkate correct. Maandiko keki bali. Takumkate bas mano koro nyasuba. Maana nyasuba mangeyo. Kule. Ndio hiyo sasa. Des. Na kaka sani gine biceps gibiro. Kusaba tu. Dala biro kende se pugno. Agal toto. Nyaka rastani sani pugno. Pala nika. Edo pala. Pendi ni nika. Sijui pala ni nini, lakini kisu. Na kwa msimu ati mnajifungia nini? Mnajifungia nini? Hii rate yenu naisoma. Hata mimi nilikuwa hapo. Sizzla Kevin. Le Grand Nyakach 2027 koso we akan kocha. We kiki kan kura. Abo mi direction. Opoto maratari. Le Grand Word Phoebe Oyaoreba, tell me, is this the money who did the girl on fire challenge? Yes. Simuimbia sikie. Woi, mimi changu sasa hata siziunga. Mimi believe na kuanga na base. Niko na Especially when your voice is down. Prove them right. Baba. Hakuna jiwa. Iko. Mnilete jiwa. Okay. Wuod Jesus Obunga mosna nyasuba wano. Ok nyasuba achiel gin nyisupini ariyo. Wan gi nyisupini ariyo ka. In e osiptal mane? Yes, my guava. I love guava, guys. I do guava. Anahero ga mapera. Kata kana dongo, nikiwa mdogo nilikuwa napanda panda juu ya mapera. Ukisema guava ina sound vizuri, ukisema mapera ina sound. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa napenda kupanda panda juu ya mapera. Mpaka nikajipata mimi napenda tu juice ya mapera. Kunywa juice yako, uache kutu stress. Sasa hii nakunywa mapera. Hata nifungulie. Ile ya Del Monte tukiwa Kisumu kwa ile hoteli ya kwa ile nyumba ya kwanza. Nilifanya hivi. Ikaenda. Ikapoa. Baby jigombo neni? Nyamiru bet ka unene? Ndigo. Obet ka. Ako area, msidhania tunawadanganya. Ako area. Aya, nyisuba gin ariyo, nitiere ma to nitiere ma. Ma iluongo ni Elizabeth to ma iluongo ni Jamila. Koro mane midwaro? Nyasego, Nyasuba. Ma Nyasego? Aya, ok in ga Nyasuba? En nyaka. Eh? An Nyasuba. Ah, na mbona wanakutanga Nyasego? That's just a name. Wakora nini? Wakora nini? Hebu tuweke kwa ukweli wewe. In ya kanye, turu en kanye. Suba. Suba makanye. Kasgunga. Kasgunga. Ing'eyo dongo odos ja suba. Nyasuba. Ing'eyo Elisha Toto. Awinjo gi gawi. Iwinjo gi awinja to gin jothuru. In Nyasuba makanye. Waondo. Waondo. Na papo mbisi ni wapi? Yenyewe ni mgonjwa. Imagine you are sick, mama. Unatoka tu all the way from Suba unakuja Paponditi. Hey. Na Kadiana ni wapi? Kwani Paponditi ni wapi? Na Kadiana ni wapi? Kadiana ni kwetu Ndare. Unapita Ndare kidogo unaingia right. Unashika barabara mpaka kwa Kamsilaido. Vincent Otieno nyakwaro achiel nyisuba aluoro mar atari. Oluoru. Oluoru mayo mayo mumeogopwa. Sasa mimi naogopa sana wa Suba. Oi, gitima. Gitima. Uko na warembo watamu. Kunywa maji ya ndimu wewe, uache hiyo kitu unatumia imekushinda nguvu brother. Bas. Yes, buyote. Umesikia hiyo? Ukani ni maji moto? Koro one of you nigi market. Ti ndugu moro wacho ka ni en gi dhok 45. Wow. Odwaro Nyasuba. Wow. Koro ka ng'e ni Nyasuba mane? En mawuok Kasgunga, koso mawuok Waondo. Kasgunga biro gungi, Waondo biro ondi. Koro in emiyier. Suzula Kevin, nyar Waondo no en no en waya minwa nyar Waondo. Bas, in osegoli e market. Dhok obayi. Aya, in idwari gi ma. Rollins, Rolly boy dwaro ma. Dwaro Jamila. Jamila in e market ng'i ka idwari. Say hi. Hey, hey! Ninacheka Simi. Simi Kenya anasema ako na 150 cows for PSG. Ululu. Hey. Hey. Are you worth 150 heads of cattle? Adwa pi modho. Pi mang'ich. Simi. Imagine mimi nataka kusoma. Bas. Sorry. Anaweza fungua slaughterhouse na hizo ng'ombe. Bas, Simi Kenya mani amesema fungua slaughterhouse na hizo ng'ombe zako. Yeye bado ni msomi. Auze. Acha pesa. Nyasuba achiel dwarore ka. Samo chini to en nono, but odwa nyasuba achiel. Ere ng'ama chiwore sadaka? Ere ng'ama chiwore sadaka? Ah, Paponditi ni Mbita, anaita Paponditi. Mbita ni wapi? Yuko Soba. Unaona? Ndio capital city of Soba. Kwani sio Mbita? See me? Fungua slaughterhouse, Amani will be a first client. Tutaenda grand opening, tutakata ribbon. Eh. Nyaro Bila anasema Amani is beautiful, I love her. Thank you. Hadi nimekunywa maji, hadi nasikia kitu. Unacheza cheza. Wenye alikuwa anataka kuona mama ndio yule pale. Mama ndio yule huko. Kweli. Ya msupa ko busy. Lazima achunge bwana yake. Analinda mzae. Ndio huyo huko. After kupiga hiyo negotiation yote, alafu akose kumchunga. Yoka bodho walininyonya. Hey, we? Water. Ah. Pap dirio. Wewe Duke Jawira mama. Pap dirio. Duke Jawira. Duke Jawira. Duke Jawira mama. Wewe anachukua song ya Odongo Swag ya Loro Pap Dirio. Anaimba kwa tune ya Prince Eda. That's very funny. Why? Unajua ile song ya Linda. Kastugo the maber, Loro Pap Dirio. Anaimba kwa song ya Linda ya Duke Jawira mama, Duke Jawira. Sasa anaimba Pap Jare. Wow. See your life. See my life. Wow. Ha. Ay, yeah. Kai, asema ngine. Na penye wana shout kwa kwanza zake zote Pap Dirio. Imagine, see your life. And you are busy telling people to go and open slaughterhouses. Kai. Na vitu simple ujuzi shika. Bwana yako anapenda kunibully. Stop bullying Amani, please. Please don't bully me. Do you know one day you're the one who's going to be sitting in the negotiation? Oreje Mike anasema Mosna Amani G. Hey, Amani. I love her songs here in Texas, United States of America. Oh, thank you. Thank you very much. Amani aliambia Nimewacha. Baby, I have left. Hiyo group nimetoka. Dada ameniaibisha tu hapa. Ameniaibisha tu hapa. Aje. Amesema nini? You are not progressive. No, you are. Lakini amejam, wachana na yeye. Kwani ni blue band? Boss unaona? Nimerudi kwa room yangu. Hapa. Unanibuli alafu unanitolea sauti. Put your ASS down. Sultana uniambia sina matako. Woi. Sure. Utaniambia hivyo? Wenye wewe ulikuwa unapita, alafu akaanza kusema oh kwa kitu gani sisikii. Nikamwambia anaongelea kuhusu matako, akaniambia mimi naongea kuhusu matako na sina. Wewe hauna matako, kuna matatizo. Material. Wacha hii material yangu bado inapea wanaume sleepless nights. Bye. Mimi nimeweka napi. Nimeyosha ikiwa na mavi. Sasa unaniambia nini? Ai maiye. Ai, Unanimaliza nguvu. Woi, Hey. hata ulipoi kitu. Ni mbaya. Gani? Hmm? Hii dawa ya brown ni mbaya. Kukula chakula yote inakuwa tu mbaya ukikula. I need more juice. Please. Ya mama. Papa derea. Karibu niharibu tena. Na umetoka tu kunifunza sasa na Duk Jawiro. Duk Jawiro. Nakwambia Okay, kama thank kuna you. mtu atafanya nijifunze Kijaluo ni Prince Inda peke yake. Ndio tu nilikuwa nasikia anasema nini. Na niache kuimba wimbo za wenyewe kwa wimbo zake. Nyarobila Team Amani, stop bullying her. Yes, yes, Team Amani, rise up. Stand against this bully. Huh? Really, really bullying me, honestly speaking. Kwani wewe ni nyama choma bully? Anani bully. Hata sijui Wewe ni nyama choma abuli. Sijui Abuli, abuli. Kwani wewe ni nyama abuli? Inamaanisha nini? Unaona unaongea Kijaluo juu sisikii. Kwa Kijaluo kuchoma nyama ni kubulo, bulo, bulo ringo. So bila kubuli. Why? Team Amani. Zile nyama choma bado zipo. Victor Shiranda Mosna Amani watching all the way from Europe. Hi. Europe signing. Euros. Wait. Winnie Daisy Alando. This daughter of yours I've done what? Really looks like you. Where? Robert Owiti, family that prays together. Congratulations, Jamiel Wadwa Wariti from Massachusetts. Hi. Opoto Maratari. Massachusetts. Sijaijua kusema hiyo jina. Oticho Jasuba. Jasuba wadunika. Jamela. Ati, kuja kuja nisema je kwa Kijaluo? B. Abiro. Jamela. Kuja. Oticho Jasuba mosi. Haya, salimiana. Brilliance Rollins Wuod Phoebe an ng'ama pingi weya mana mo mane lo. Opoto maratari wabo wuotho kode pi. Yeah guys, Opoto maratari. Kevin Ahmed Nyarkamia. Kevin Ahmed Nyakwar Nyajosa. Send my greetings to Amani, the song empress. Hey! Hey. Sasa ndio sina kitu ya kufanya. Ah, ah, hii ni live yangu jamani, it's everything about Amani. Salimia Amani, beauty so good. Team Amani. Hey. Team Amani, Team Amani. Team Amani have invaded me. Oh. Ndio hiyo sasa. Apollo Rama Jamjengo. Kevin kama anataka kuingia kwa hili. Anto watching from Canada, Ruth Orioyo Obade. Jamila amebeba we. Jamila umebeba, kuna mtu amekuona. Mtu amechungulia. Umebeba we. Jamela Nyasuba. Yes. Yes, what Phoebe? Ahmed, Ahmed, how are you? I'm doing good, sir. Nice to see you, bro. Thank you, thank you. Talk to me. Mosna Amani. Amani umesalimiwa. Hi. Hi. Aoro ni mna mosero kamano. Alikuwa nakusalimia tu, asante. Oh, thank you. Erokamano bro. Sawa Haya. sawa ba. Haya. Suba to bor to nyiri beyo, mosna nyi suba wa. An jasindo. We jasindo wuo mosou. Maxwell Oking, Amani G, my favorite baby girl. Yes, yes. Yes, me here. Ted Achieng anauliza can Amani eat kumbe kumbe? Unless she's paid. Unless you're paying me. Yeah, she only eats kumbe kumbe when paid because that is like eating kumbe kumbe to Amani is like X factor. Ain't So no you have way to I'm pay taking kumbe kumbe for $10. Only Only so cheap. $1,000. $1,000, my guys. 1,000, not 10. Not 10. $1,000. $10,000 $1,000. or $1,000, like 100,000 Kenyan shillings. Yeah. Yeah. So eating kumbe kumbe when it comes to Amani G is like X factor. You pay for it. $100. Jeff Adede. Omera kata bech sukari obara ndasi omiyo madho mana juice. Amani, you look like Jaber. Ngoja. An nyanya kach kandaria pedo. An wuod Phoebe yo. Sawa tu. Marilyn Swing. Charles Odhiambo, member. Yeah, so guys, we're just here. It's a very cold morning, by the way. Very, very cold. Very, very cold, baby. Yeah, Kisumu was hot, yeah? Pastor, hey, baby, baby, baby. Hey, upoto mara tayari. Asikuwa nishawaibia. Mimi sijaiona dola tangu nizaliwe. Alafu Amani anataka $10. Ai. Enda kwa Google, type American dollar utaona picha vile nakaa. Iba ongei, hey, ni omuol manade. Robert anauliza hii kitu ni juice kweli? Hii ni juice, my brother. This is guava. You know me, I do guava, guava, guava. Guava, mapera. Mumechanganya breakfast na lunch. No, this is how you should do it. Breakfast should be the highlight of your day. It's only 10. 10? It's 10. I think it's breakfast. Soup yetu ya lunch inaendelea. Today we are doing soup. Yeah, and nini boiled bones, right? You have spinach. The one I did the other time. So we can get spinach, alafu iongezwe ndani. Your dad is a good cook, man. Na pilipili ndani. Na viazi. Kula mahindi. Actually, tunapenda mahindi by the way. Mna. Sisi boil mahindi. We boil maize and eat. Hata nililetewa nyumbani. Lakini mimi sahi kula. Hiyo siku tulikuwa tunatoka huko. Team Amani, where is our nyanya kach? Wacha Amani yenu ndio huyu, wacha niwaonyeshe. Ndio huyo hapo. Hi guys. We are recovering from Mtu anasema looking beautiful too. Happen mano pineapple juice koso hot lemon with ginger. This is guava. This is guava. And my baby is taking hot lemon ginger. There you see it. I also had that in the morning, so we're gonna be okay. Sing for Eve another song. Nyarmara is a soft woman. Hey. Nimepata lyrics. Soft woman. Hiyo nitaongeza. In fact, title ya hiyo song inaitwa Soft Woman. Donga baby. Correct. That title inaitwa Pretty European. I will chogo you. I will chogo you in that song. We are gonna call that song Soft Woman. And you'll be proud that you are the one who gave the song the title. Hallelujah. Yes. Evans Ochoro, engineer, you didn't invite me to Nyomba Area Court. Harusi inakuja baba. Okay guys, ilikuwa salamu tu ya asubuhi from me and the family. Upotomana tayari. Yeah, have a beautiful day. God bless you. Enjoy your weekend. Be protected. And today tunakutana na Quiver Lounge Kwale the Doyen. Janabi. Janabi, Waromo Quiver. Okay? Love you guys. Thank you for your support, man. You're the best. LTN. Luo Trending Nation.